Bana mama ni wangi. Aya donje. Donje set. Omari. Sawa. Omari to. Gina chora kote. Yani timbe niko. Timati gige niko. Omari. Eh. Omari. Omari, Omari ya. Hanya sina kombo vina makina ndo. Omari nekta hede. Lokuri. Pagin bibro tuke mainstream ya. Majo na mogi ukde tu. Wano kodo gige mainstream. Kech be gibok gimega jiyo hit. Neno. Odwaro to kodwa iye. Oling to gombo. Nyako. Nare mojo gige mach. Nani gino mama wale moji mach. Izume out mama ko gini kaka nyako ni timore ni. Okay kaka. Donya kana nyako wogede para maga ngumti mago. Na. Kima ko ituminu mapi. Kare. Wogi. Lakini gino no kwa kata ni hiyo wang manade. Ko keti ni gino. Wow, next time ukamitimu. Timo ni madichia. Ni chiel gende. Wadhimbe. Aromo. Koro gena achungi. Chumalo. Chungi. Ne. Chumalo na wuogi adwa nindo. Ne. Wuogi nyisi walweti ne wuogwa. Wuogi. Bari to jok tie kanya sa. Ay man. Pala chumalo ngan. Ya kamera better to stay focused, eh? Pana focus mali. Kana neno ki kamera. Eh. Chuma. Nengan wuokai. Ngan jalai to children. Yeah, I don't know carry forward in there. Yeah. Otak mana je. Oling to dwaro. Oling to gombo. Nengan wuog. Adi.